Amba machigne yenye tuak makawuono ma en ratil kendo wang'iyo ni to ang'o matimore paw siasa. Tulo ma waneno gi ang'o matimore. Jo siasa ma yo ma ji donjo godo e telo. To ng'ama yudo ber e gini Jojo Mamba machigne tuak maratil. Ero kamano Bati. Inyalo winja? Anyalo winji makare ahinya Mamba, dhi mbele. Yeah, nikech makanyo no to winjira maber ahinya, but it's okay, I can hear you. Now, ibiro moso na wela ariyo go kasta biro kawo thuolo makende mondo an bende atim mos ne gima osetimore e Homa Bay. Ma Homa Bay ni makoro bende morore ahinya. It has happened, I mean, kuonde mopogore opogore, but machiegni en ma Homa Bay. So families ma samoro dipone joge yudo hinyruok manie osiptal kata manyocho Nyasaye ok ni Nyasaye manyocho tho. Adwa kawo thuolo ni ambe makende mondo agone gi mos kabisa. Nitie principle moro achiel mawacho ni bura ma ok mari wedhi. Ma e gima koponi wan kaka leaders to gi joma luwowa principle ka chieng' moro wasome mwawinje to biro konyowa ni ka Jojo Mamba oloso bura to buche no ok ber ni wedhiye. Some of the deaths matimore ke korwa koni makoro ka ahinya manyotimore Homa Bay no gin thoge ma wanyalo geng'. To ineno ka ji ringo piyo piyo mondo ogolre ni okenan kare en ng'a. And ka oda obede kinde mag siasa gi to wabiro dhi maber nikech jeche neno kata kir Linda Wananchi ni around 7:45 p.m. ne ng'ato go siasa e chuny boma ma Nairobi. I mean ma Homa Bay. I mean it's very dangerous. It's very dangerous for iketo ngima nyaka joma jolupni go e yo mok ne kare. Emomiyo kata IBC ne oketo ga up to the time ma ji nyalo bedo e siasa ni time kama nyaka kata sa par no nikech ne nena to ng'ama dwa timo jore ni en ng'at ng'eni ka kodi keti gudo ji sa 1:45 nyithindo moko matimbe gi richo nyalo kawo advantage of that ma injo moko. Omiyo wan kaka oganda onego wabed very careful gi kaka wadwa handle gigewa gi kaka wadwa timo wachwa ma campaign and onge gima ng'ato biro yudo by keto inyo ngima wadgi or keto ngima wadgi at risk. Akiani that time ne in Kanye, there was a time mane Baba one of these countries, Akiani in Middle East countries, Akiani in UK, I don't know where he came from, I can't remember. To kane wachopo Mombasa Road, to ne wayudo ka sirikal oketo ngadho mamalo mar geng'o Baba mondo donje e town. Now I happen to have been part of that delegation Manoa Airport kamano. Baba no wacho ni for the sake of ngima jogewa, for the sake of ngima supporters pa, kaka waseyudo situation ni kaka chalo, jogewa mabiro tho. So Baba said, I'm cancelling this thing and everyone should retreat. So maybe give me some of the things, nikech kata joma nye timo gigi, some of them osebedo wo Baba kande ging'eyo. So as much as ne wan gi freedom of expression, freedom of gathering, freedom of speech, to nitie kama kuro ngima ni as an individual or ngima joma luwi are more important than those freedoms and the rights mani constitution. They are there, they are written. So sometimes it takes a leader to say no. Kama wantie, let's retreat, let's reorganize. To kiseneno ka joka ogang koni to podi wacha ni wadhi uru to ite ine e wi gari to ka gimoro watimore ti donje e gari to nyithi jomoko to tho an akwedo kang' mamalo. Having said that, but kik ng'ato misconstrue gima wacho ni anyalo bedo na jiwo lweny. An lweny ok anyal jiwo. Actually, I've been a victim of such things. Masambori wacho pachi to ikelo jomoko ni mondo go yoso what. So ananeno ni jowa podi nyalo and let me say this. Jolinda Wananchi go bende ne nyalo wuya to ka gikotieno to gidok e ute gidhi nindo to kiny piny boruarua. There was a time mane gin Kisumu no when ne gidhi adhiya Kisumu kanyo ma giwacho weche gi gienya gitimo ang'o
gidoka doka piny noruwa mwadhi mbele. So and sometimes apani going forward wawe ngato pache gima dwa wacho no, then ambe the following day we yenu luongo the same round to wacho ni gima nyojo ka kono gi are not true. Number 2, yes, kibiro dala nati se konana fuo aran atemo rana de me anyo de damitie to king be cheka na biro. Sometimes kaka jojo mamba ato samoro onge imadwa na team to joma luwa manyon neno kaka yenyo nyalo kawo that advantage. Kura at leadership level kiwe siasa pogo joge nikech joma luwoge nyalo pogore moloyo kaka gen piny godo nyalo dhi Nairobi to gibedo Nairobi club to gimadho chai to ng'ato to kinyi yiko. So joma luwowa bende maluwo jotelo bende nyaka koro ng'e to what extent masamoro pesa mumini nyalo konyi should anything happen. So an mane kaka nene. Erokamna nyojo mamba, erokamna.